Erokamano. Erokamano anya. Medusa. Erokamano. Adwa chako gi mar jakom mar jomochung' ne weg matokni. Ipenja gimomiyo ok wanyal tiyo gi technology manotigo e loso Raila Odinga Highway ma Nairobi. Nolose gi kokoto. King'iyo pesa ma wan go gi bei mibiro tigo mondo walos ndelni wate gi kokoto, samoro ok dwa los kata kilomita 200 higa kaluwore gi budget. Adwa mi ler ni Raila Odinga ne olos gi donation mar jok machiwo simiti mano Bamburi gi Athi River Cement emano wacho ni watemuru wabiro miyo, to kwasetimo nonro mwang'iyo cost ma wabiro tiyogo wayudo ni ong'eny ma ok wanyal loso ndara e Kenya koni gi koni. Mano namba achiel. Namba ariyo, kata kamano nitiere nderni moko ma kaluwore gi mizigo ma giting'o to gi volume, tiende ni namba margi chunowa ni kata pek manade to nyaka watim ang'owa, walos gang'owa gi simiti. Koro en gima watimo progressively to ok wanyal roll out e Kenya mangima. Namba ariyo, ipenjo gimomiyo nderni kethore to the extent mar Busia Road. Aparo ni Vijay nowacho kacha, pesa biro kidam. To kaka wan sani e dispensation manyien, Kenya ong'e ratiche. Ibiro yudo ni jamandera dwaro, nikech en bo chulo osuru, en bo dwaro ratiche kuom osuru mosoro. Koro kogol pesa ni matin, ibiro yudo ni samoro mwatero e Kisumu Busia ok nyal timo the entire 100 kilometers. Inyalo mana timo patchwork matis, to by the time michopo yalo to kuma ni wuoke ni obe osetimore nade, oseyiech. Koro watimo mos, but mane momiyo sirikal mar President Ruto odhi mokwayo jo World Bank mondo owach kata jo Africa Development Bank mondo oyie mondo watim improvement ni kaka nyo watimo mar Ahero Kisii Isibani. Aparo ni isebedo ning'e kaka ndara no ne chalo ndalo moko. Mano bende nomiwa kokadho kuom kony. Aparo ni Nyamera cha oloso maber, to samoro ne nitie gima nok iwinjo. Nawacho ni ndara no nochak ger 2022 of 2002. Koro 2022 nochak gere, but between 2023 and 2024 ne nitiere ng'ikruok. Ka sirikal manyien odonjo to weche mag programs mag budget be obedo tight. Koro iyudo ni gedo ne nodok piny nyaka nyo chakre dwe mar 5 higa manyien eka koro formula mar yudo pesa otimore nade obiro, kendo sani nyalo yie ni kendo gedo ne timore nade dhi mbele. Aparo ni engineer wadwa ipenjo tikonya duoko. Gimomiyo wacho ni konya duoko, iwacho ni issues mag climate resilience. Ibiro yudo ni yore kaka mi wacho mar Kilu Bay Homa Bay nogere about 2006, not 2000, about 2011, 2010. Kapok weche mag climate resilience otimena obiro, but we are now factoring in. So specifically on Oyugi's Kilu Bay, it is a problem mag matoki matimo kuoyo magolo kindu katero Kisii gi Oyugis. Ibiro yudo ni adui mag ndara ariyo mapek mogik gin koth kata pi to gi mizigo mang'owa ma ji ting'o. Koro ibiro yudo ka ndara no nikech jogo ng'e ni lawogi gichako tiyo sa 8 otieno, gitero kuoyo maka gik sa achiel to gitimore nade gitieko, but they have done their ng'owa the damage. Lastly, penjo mar kiwango. Yes, wan gi strategic plan kendo wan gi gik mwagombo ni mondo watim. In fact, gima samoro dino nwa timo gimwadwaro en pesa. Kech wanyalo dhi government ni wadwaro 50 billion to giwacho ni we can only give you 10. Koro tiyo gima omiyo. Watiyo gima omiyo. Erokamano ahinya kwa Ramogi Baka ne